Erokamano ahinya ne jafwambo marwa no e kaunti ma Nyamira winjo pach jokanyo e sekta mar bodaboda. Waduogo Nairobi wawinje bende koya kuom johala e sekta mar bodaboda e boma ma Nairobi. Erokamano ahinya Lydia, abiro ni achiel kachiel kowuok e chuny boma ma Nairobi kuma kawuono e chenro mar siwindhe mar ohala wadwaro twak e wi ohala mar bodaboda. An ka gi achiel kuom jo bodaboda kendo wadwaro winjo anena ni ohandgi ni itime nang'o, gin gi midhieche mage. Kuom nyinga iluonga ni Kevin Waringa mong'ere gi nying mar Abiso. Asebet e sekta ni kuom muda mohingo higni 10. To gima wakale gi sani en ni ngima oridore kaluwore gi bei mar mafuta, lakini waelewa nikech mano e kaka sani ngima en. Midhieche ma wakale kaka jo bodaboda en ni nitiere achaya moro manie kind derepe mag mtokni gi derepe mag apiko. Kawaida ja apiko ng'enyne wariembo apiko kaluwore gi time ma customer omiya sama ting'e. To ja mtoka cha iyudo ka mondo akale kata e mbele ne kama ok kawa kata seconds 2. To ok odhi yiena, iyudo ka koro warire, otuoma to ka ang' polis cha obiro mondo ong'e kaka waringo, iyudo ka odhi dok ne ja mtoka cha moloyo kaka odokna. Tich pok ok osebede mayot nikech wayudre gi masichni mag apaya, mamoko bende insurance magwa ok yie man mondo ochul. Kopogore gi mano, king'iyo sani wan gi lony manyasani ma watiyo gi apps e luongo customer. Iyudo ka jok ma run app go ok miwa thuolo mar ng'eyo kaka giranwa nikech pesa ni piny moloyo ng'at mobet e stage morito customer. Chike ma wan godo e bodaboda ka nitiere janyuol ma mondo oluw chik maber mar tero nyathine driving school mondo obed gi license mowinjore gi o comply gi sirkal, tiyudo ka odhi ogolo pesa ne to chiwo hola to omiyo nyathi. To nyathi cha pok ong'eyo kaka sekta ringo, sako moro amora nyathi cha onge. Nyathino biro kae to odonjo adonja e gini ma kata ng'ato okia malong'o to oseting'o dhi maye apiko ei lum kucho, ama iyudo ka okawo apiko ni to odhi oyudho godo simbe mag ji, janyuol ok ong'eyo gima nyathini timo, en gima duong' ni apiko ringo. Ok ong'e ni apiko ringo kanye nikech nyathino ok ong'eyo shida ma manitiere e ngima masani. Iluonga ni Kennedy Uma Juma. Ohala ni asetimo from around 2016. Okonya adhi abedo gi family na, achulo bills maga, anyalo tero nyithinda skul, ginyalo chiemo, girwakre. An bende anyalo bedo gi gira moro e ofuko. Sama owuoyo ni wakora ng'eny e sekta mar bodaboda. Nitiere ji ma okoso tich, odhi okawo apiko kuom ng'ato, oonge kata mana sacco moro amora monyalo ji identify godo. Giringo ka gimayo ji to ywak dok ne sekta mar bodaboda. Sani waketo ni ng'ato ka ng'ato ma ja bodaboda nyaka obed e sacco. Kendo nyaka iring reflector mar sacco kaka koro mineno marwa koni. Ma kata dhi kamoro ong'e ni macha sacco mar CBD. Kotimo gimoro to yot mondo iyude. Kisenwang'o CBD to gi namba ming'iyani, bas idhi adhiya e sacco to idhi yot mondo odhi oyuda. To ng'ama onge go kaka koro mamoko mineno ka onge e sacco, yude tek. Midhiero ma wakale en ni boma ni onge gi taya mag street light. Accident ng'eny. Gari nigi haraka, ja bodaboda be nigi haraka. Onge controlling moro amora madhi mbele. Koro mano achiel kuom midhiero mwakale, accident. Ging'eny e streets. Mar ariyo, online bodaboda sani owuok. Sani endi kaka nwayuto yuto dok piny. An iluonga ni Crispin Owino. Ohala mar bodaboda ni nachako 2013. Ohala ni ber mayudo kuome, asegedo kode, atimo kode gika, an kode gi familia mara, apuonjo kode nyithindo, koro ober okonya. Gi sekta mar bodaboda ni, iyudo ka ng'eny jotelo seche ma gidwaro telo, eka gineno ni bodaboda gima muhimu. To bang' yudo telo, to bodaboda koro ok muhimu, koro iweu kanyo. Uchalo joma itiyogo Ka gidhi kamachielo to abed ni wanyalo yudo jatelo moro manyalo mako lwet jo bodaboda. Jo bodaboda to koro oseting're malo moloyo kiwango ma gintie sani. Kaluwore kod gi sani, tich ni piny nitie jomobiro miluongo ni online gi. Giketho tich. Unyalo bet e stage kani kuom muda mang'eny kapok iting'o ng'ato. Samo ng'ato biro penji ni adwa dhi kama kama, ting'ise bei ma mari. To compare kod bei manie app kacha, koro neno heri odhi kod machande. Koro ka un ulus mang'eny. Ote manyalo chiwo ne jo bodaboda ni matin minyalo yudo no, tem timo go savings, tem timo savings matin minyalo yudo ma chieng' moro kata kiwe tijni tinyalo bet wach inyalo timo koro handi moro minyalo bet kod iwuok e odi tidhi timo ohala tidok e ot itimo savings nikech kawuono okie kiny tijni ober kawuono kinyalo kethre koro nyalo chopo kama koro iol ijony koro ok inyal dhi riembo pikipiki koro gima nisave ga cha emiyawo go ohala mari titimo tiyudo kaka idag familia magi. Kaka boma ma Nairobi bedo dongo, e kaka sekta mar apiko be medo dongore. Jowuoth odiochieng' gotieno tiyo gi apiko ka gidhi kuonde mopogore opogore. Dalinta Shalin, Ramogi TV, Nairobi.